Kenya William Ruto rwako higni 3 e apisi nyaka ne yiere kaka jatend piny Kenya mar 5. Mane wach madwa ni watie godo twak marwa yanga okinyi ma kawuono kwaloro. Okinda Ojuka, higni 3 koro nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto donje apisi. Wang'eyo ni nochamo moma kaka jatend piny tarik 13 dwe mar 9 higa mar 2022. Sani koro en higni 3. Ruto ne osingo ne jo Kenya singo mathoth ahinya mano moriwo kanyo fuong'o nengo mar ngima. Wantiere kod wechego mano mar agulu mar Hustler Fund, udi ma nengo gi oyweyo kaachiel kod kata bero lwasi mano mar sekta mar thieth e pacho kae. Higni 3 nyaka sani, gin mabeyo mage mosechopo kare to mage mapok ochopo kare mowinjo bed ni orido okanda e higni 2 ma koro dong' godo? Erokamano Joyce. In a scale of 10 amiyo Ruto 6 kata 7, 6.5. Nikech kane okawo piny, mokwongo nokawo piny mano nyiedhi morumo. Mane? Mano nyiedhe morumo. Ma chalo, ka en dhiang' tinyalo luonge nombaro. At the same time nokawo piny mano uchumi ne tek sana. King'iyo the cost of living ne ni malo kabisa. Kane ing'iyo kata bech mogo ne ni malo. King'iyo kata mana bech mbolea ne ni malo. King'iyo mbolea ne en 7,500 to oduoke nyaka 2,500 to 2,000, right? Mano nyiso ni it's an achievement nikech o subsidize production, not consumption. Mano nyiso ni keto chiemo bedo mang'eny nikech japur nyalo yudo gik motiyogo e yo mayom. King'iyo kata mana bech fuel ne ni malo kabisa diere mar Uhuru Kenyatta. To mano ing'e ne ni malo to ne wan gi gimiluongo ni subsidy e fuel no. To neno ka noduoke moduoke to one, o range from 170 something to 183. Mano nyiso ni it's an achievement for the common man. 2, 3, king'iyo SHA. SHA it's a process, en a process. But king'iyo, intiere kuma osegike, ma nitie joma ng'eny mawacho ni SHA no tiyo. But ok onyal tiyo to nikech en a teething process. Ok onyal tiyo kaka nonego obedi nikech pod en gima dhi mbele. Koro gik ma inyalo gogo Ruto momiyo amiye 6 en gik machalo kaka insecurity. King'iyo jok matho, ing'iyo kata mana leaders mirito gi bunde, emigo ago e chuny town matho, ma wach norumo aruma kaka weche ong'ondo werene. King'iyo kaka prominent lawyers, kaka machalo Matthew Chalo Mbogoni, jok moko ineno gik motimore gi. Iyudo ka jomoko ma oor kokawo pikipiki, nikech pikipiki ema tich ne yome ringe ga e street ma Nairobi ka. To go aga prominent lawyer ma wacho ni ineno ka koro wach no dhi them them. Ma kaw samoro nying jo pikipiki motimo mana hustling e town ka, ma ibiro miyo ogirimiti matek. Mago achiel kuom gik monego President Ruto address. King'iyo weche mag mibadhi, ing'iyo kaka e-citizen mane wabedo kane. King'iyo pes kata mosebedo kanyo, en pes mok inyal kata kwano ni pesa adi molal, gi pesa adi mosedonjo kanyo. Nitiere transaction, kichulo pesa mag, ing'e ni government services onego bed free. To nitie transaction moro kanyo mang'adi, siling 7, siling 10 gadi. Kuma pesa no dhiye, ordinary Kenyans ok ong'eyo, right? King'iyo governors, nitie governors mang'eny ma mibadhi nomieno kabisa kata mana e broad based framework ni. Mago ng'ama ne wuoyo onge. But achiel kuom gigo, magi gik monego President Ruto o address. But king'iyo the unity of piny, king'iyo pinje moko, regions moko mane feel ni they are not part and parcel of the government, sani gi feel. Nikech kidhi kaka Luo community, nitiere developments, nitiere projects mang'eny kabisa mane ker omiyowa. To kane ing'iyo before wabed gi achiel ni, ne nitiere leaders mane samoro nyalo kwedo oganda Luo. Koro in a scale of 10, amiyo 6.5. Wachni mogik, Okindo Wachna Ojuka. mogik, kaka Okindo Ojuka. Akwayo jo Migori, nyicha an Migori, wawito wuoyi mar Andega, Luond Almas Otieno Anyango, Tiga Ng'ute Bor, wuo Nyakuja. Wan gi kuyo, to aoro ne kuyo kod mos, nikech kata chunygi, nikech Dalmas samoro dobedo governor ma Migori County, kata jaduong' Dachin dobedo governor ma Migori County. Samoro de wan gi kwe kabisa maonge gi. Lakini gima wachore Migori sani ni kok itiyo tidhi dala. Nyocha an gi bura Nyatike, achako abedo gi bura Suna East, then Rongo kod Awendo. Nyocha awuoyo gi joma tindo wetena. Nikech senator margi ma nyocha giyiero, obukore wuotho awuotha gi helicopter, okonyo Farouk campaign e Ruto. Koro ang'iso gi ni jothur ang'eyo ni senator tije en keto governor tesre. To onge wach, the people senator wuoyo kodgi sani, samoro ka Nyasaye ochano ni jaduong' Dache ni mobiro tiyogo, wabiro neno 20.